Adwa narwakie Flo. Wacha nikaribishe Flo Manyaruoth. Ambayo ni binti wa mfalme. Mana macha ng'at Nyasaye. Ile tu mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Ting'i badi malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Ere sigalagala mar Flo. Wapi sana na vigelegele kwa Flo. Nyasaye gwedhi. Mungu akubariki. Haleluya. Josije fwana kama ekor yamo kama. Hebu mpeperusha hivi watu wasije. Florence Oduora Lagos Siaya. Florence Oduora anatoka Lagos Siaya. Anyaka ruoth. Binti wa mfalme. Adwa wero wer mawacho ni amalo osiepa oda. Nataka kuimba wimbo unasema inuka urafiki wa nyumba yangu. Mondo iduok penjo ma ji penja. Ujibu haya maswali watu wanauliza. Yes. Nataka sound mzuri ba. Yudu duong' ruodh ngima. We awerni mondo piny owinj gik madongo mitimo. An kanya kwar Jesse mondo awinj duondi. Amalo osiepoda amalo. Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny neno ka gima rundora amalo. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Amalo osiepoda amalo. Hey! Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny neno ka gima rundora amalo. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Amalo osiepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny neno ka gima rundora amalo. Simba wuog e pinywa. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Amalo osiepoda amalo. Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny neno ka gima rundora amalo. Simba amalo. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Ndalo moko chien wasandore waonge geno. Wapuro ne ji wadoyo ne ji wakoso osiepe. Kota kara watong'o maka mwang'iyogo. Kara Nyasaye kakineno opogore. Amalo mondo inyis anyuola tekoniga. Amalo mondo Ting'i badi malo. kaka itiyo. Ng'wono ni emolosa kama dadina. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Amalo osiepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondo iwuog Wuog e piny kawuono. Piny nena rana. Piny neno ka gima rundora amalo. Kawuono iwuog e piny. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Ndalo moko chien wasandore waonge geno. Wapuro ne ji wadoyo ne ji wakoso osiepe. Kota kara watong'o maka mwang'iyogo. Yaye. Kara Nyasaye kakineno opogore. Amalo mondo inyis anyuola tekoni. Amalo mondo ipimni giga kaka itiyo. Ng'wono ni emolosa kama dadina. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Amalo osiepoda amalo. Simba amalo. Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny neno ka gima rundora amalo. Wuono wuog e pinywa. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Yudu duong' rabi. Abe. Iye Yesu manobiro. Ka piny tek ka Yaye. piny onge. Ah. Itimo ni dala weruok. In Nyasaye ma jakedo ang'eiga. Ndalo moko chien ka nalamo dhano ne wuoyo. Jomoko ne wacho naywago mama manotho. Jomoko be wacho nokuong'e ikiaga mana. Nyasaye. Jomoko konena to loso neno manyisa jara. Nyiso pinywa. An gi chunya nang'eyo gima ywago. Jomoko be wacho waketo wang'wa wanane. Lamo emosiko lamo to ongo dichwo. Penjo. Amalo mondo idwok penjogo gidwaga ng'eyo. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Yaye. In Nyasaye ma jakedo ang'eiga. Ndalo moko chien ka nalamo dhano ne wuoyo. Wuo kodwa. Jomoko ne wacho naywago mama manotho. Eh. Jomoko be wacho nokuong'e ikiaga mano. Jomoko konena to loso neno manyisa chaya. An gi chunya nang'eyo gima ywago. Jomoko to wacho waket wang'wa wanene. Lamo emosiko lamo to ongo dichwo. Yaye. Malo mondo idwoko penjogo Gidwaga ng'eyo. Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni Nyasaye ogwedhu. Amalo sepoda amalo Simba malo Amalo mondo iwuog e piny kawuono kawuono Inena ka gima rundora. Amalo. Simba wuog e pinywa Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Indio jal manore sandalo satan Yaye. Bigolo joma mamik wecho Kamano. Imiwa bedo ruodhi Chung malo Nyasaye ng'won kata sani Simba chung malo In emiketo jomocha bedo ruodhi Ichalo nade Kendo ipedho nigi mesa e nyim wasiki Kisepedho dwach ang'o In emiyweyo pi wang'a ka kendo rumo Omiyo aparo kaka nilimo kitimo ma 2015 Sechego gima neno dong' amako tal Onge ng'ama ne nyalo penja gima winjo Koyo ne chama nyakete. Teko ni kudho chalo yamo kuma Yaye. Sama jomoko ne luonga gimoting'i Amalo mondo inyis piny teko niga Amalo mondo inyisgi kaka ng'wono ni oumaga Amalo sepoda. Awuono amalo Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Piny nena lal Inena ka gima rundora. Amalo. Simba wuog e pinywa Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Chung malo Nyasaye ng'wono kata sani In miketo jomocha bedo ruoth Kendo ipedho gi mesa e nyim wasikgi In miyweyo pi wang'a ka geno rumo Omiyo aparo kaka nibiro kitimo mach Isechogo gima neno dong' amako tal Onge ng'ama ne nyalo penja gima winjo Nyiri. Koyo ne chama nyakecho Keto chieng' rieny. Teko ni kudho chalo yamo kuma Sama jomoko ne luonga Gimoting'i. Simba malo Amalo mondo inyisgi ga teko ni ga Sechoromowa Amalo mondo ipimnigi kaka ng'wono ni oumaga Amalo sepoda. Manuel amalo Amalo mondo iwuog e piny kawuono. Nyakwaro bede nitie Inena ka gima. Rundora Kawuono inyis pinywa Amalo mondo inyis piny kaka ng'wono ni oumaga. Abiro choki Ine chal moko geno Imiyo bedo dhano e dier ji Dhi kode wuoth rabora Yudo duong' Yaye. Ting'ie badi malo ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Awinjo rumbi mar Yesu ratego. Nasikia uwepo wa Yesu kiongozi. Ting'a badi malo kiwinja gi ka. Hebu inua mikono kama unanisikia na hapo. Amen. Amen. Tuendelee ama tusiendelee? Wadhi mbele koso wawe. Ni amalo mondo iduok penjogo gidwaga ng'eyo. Amuka ili ujibu haya maswali wanataka kujua. Eh? Hey. Ok yot. Si jambo rahisi. Nya chief osedonjo ka. Binti wa chief pia amewasili. Hey. Teko medore. Nguvu imeongezeka. Amen. Amen. To adwa narwak jal mowir mar Nyasaye. Nataka kukaribisha ule aliyepakwa wa Mungu. Ok awinjora kata gonyo tond wuochene. Haistahili nitoe hata kamba ya kiatu chake. Akia nawe nya chief ema mondo orwake. Sijui niwache binti wa chief amkaribishe. Nya chief bi. Binti wa chief njoo. Adwa ni mondo irwak Christine. Nataka ukaribishe Christine. Amen. Amen. Pamie lweti ne nyakwar koga. Hebu mpigie makofi mjukuu wa Koga. Mani pamo ne MCA ma gweng'ni. Pamie lweti ne jatich Nyasaye. Umepigia MCA hiyo makofi. Ji adi mohero Kefa godhiambo? Ngapi wanapenda Kefa na jioni? Fweny lweti kama kama josije. Mpeperusha hivi hivi watu wasije. Ang'e ni tok injili. Baada ya injili Wabiro duogo Kefa ka. tutaregesha Kefa hapa. Haleluya. Haleluya. Nitiere wach mang' nanyisi kuome. Kuna jambo nitakwambia kuhusu yeye. Kona amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Adwaro konyo minwa Christine Otieno. Nataka kukaribisha dada yetu Christine Otieno. Waluonge ga ni Yesu nyale. Namuita Yesu anaweza. Kata Christine Nyoganda. Ama Christine binti ya watu. Chadi manyo mor sama nyopako Nyasaye. Wakati walifurahi wakati alisifu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tumemwona nyisi niya. Wacha nikwambie jambo hivi. Na Jerusalem ni hema. Binti wa Yerusalemu yuko ndani ya ukumbi. Koro mani igo Ya, igo je. igo sigalagala ne gavana u koso ne jatich Nyasaye. Kwa gavana ama ni wa mtumishi wa Mungu. Na Jerusalem ni hema. Binti wa Yerusalemu yuko ndani ya kambi. Haleluya. Haleluya. Jotich Nyasaye moloso chokruogni Nyasaye ogwedhu. Watumishi waliotengeneza hii kongamano, Mungu awabariki. Kech awinjo yani awinjo anointing. Huwa nasikia upako. Amen. Amen. Fundi wa mitambo. Fundi wa mitambo. Gimotimore nyoro cha kik timre. Kilichotendeka jana isitendeke tena. Sama ne Christine wer. Wakati Christine alikuwa anaimba, Gik moko dhi full complete double match. vitu ziende sawa hii ya sahihi. Amina. Amen. Pesa ng'e jal madwa rwako. Najua nataka kukaribisha. Haleluya. Haleluya. Nyoganda sud